makar losruok chenda ni. Una losruok chenda ni pile. Jatelo an ok alosra ka. Iriambo. Ariambo nade baba? Makata kawuono ayudo losruok adek madongo dongo e kare. Iwacho ni kata kawuono yudo losruok adek madongo e kor chindi ka? Ato ok alosra ka e kor chindi ka yawa makata Nyasaye bende neno. An adhi mana e bucha mantiere but forest kani. Ma an ok awuori kata mana ka. An ok alosra ka e chindi ka. An ok ajaka. An e cho Onyege. Koro adhi omo ring e bucha mantiere tie forest kani. To kaka losruok nyalo hingo ng'ato. Awacho ni mondo abol losruok na matin no ka koka adhi kuma dhi. An ok ang'i kata mana ni in ka wuora. Ma iriambo. Tariambo nade yawa wuora? Makata kawuono gokinyalo kwanyo losruok adek madongo dongo madhi awang'o. Isekwanyo losruok adek madongo dongo e kor chindi ka midhi wang'o? Iwang'o losruok? Iwinjo? Ato ok atimora gi timbe adier makende. An awuon onge kaka nyalo losora chien ni ng'ato nyocha chien. Ko gimitim. Guta mi losruok matis ni. Iwacho losore e kor chindi ka? King'eno kinde milosori ka. To kaw butani. Ibina kech ma milosori e losruok matin ibina ge mondo idhi e suguli gi midhiye. Losruok losruok matin adier. Mano to wawa dhi mondo akala dhi nyime gi suguli. Kawe. Erokamano. Yo. Wuora, asebiyo ni owada. Erokamano. Dong koro anyadhi nyime gi suguli. Dhi mbele, to kaka kanwang'i. Wadhi om ring'o, wara oora ring'o mar anguro e silota kama iyang'o ga ring anguro ni. Waomne mondo akone. An Onyege. Aya. Awuod Pius Ochuodho. Chop maber. Aya.